To jogewa nyalo bedo e ngima machalo nade? Ilero kanyo makare ahinya. Felix, in korka kori iwacho kanyo ni in nyaka sani ja od, MCA mano jachung' mar ward, mano kata MCA mana mano jatend ward kama intiere. Iwacho ni en oseyango ni tich otame, kendo in ema koro iwacho ni in e yor Acting. Kojolo. Yeah, an acting. an Akia e ni yor in e yor Kojolo ma iyierori kendi kaka jal manitiere e yor Kojolo, koso bedo e yo machalo nade? To ere kaka isemiyo jopiny manitiere e gwenge makono obedo kod geno kuomi ni in kaka Felix Obudho, ma koro yiero mar higa manyien kobiro to in ema koro winjo bed ni keti e komno mar mondo mi koro kik ibed Kojolo, ibed ni in e MCA moyier mano mar gweng'no? Mokwongo, yor Kojolo telo ikawo. Oseyudo ka ng'ato osendiki to koro an akawe kaka nakawe. Mar ariyo, ing'eyo asago kura diriyo. Nago kura 2022 gi 2017. To kindego te asebedo ka ahusika e go campaign ne jowagi. Wasebedo ka wawuotho gi jowagi kendo wawinjo promises ma gimiyo jopiny. Nachako atime 2022. The same same thing ema ginyisowa. Waparo ni kwaseluwo bang' gi. Ka gisemiwa handout moro ma seche moko imiyi, inyalo wuotho the whole day, imiyi ka 200 kata ka 500 idok go e ot. Ma be pes jasiasa onge gima no, onge gima nosekonyo go ng'ato. Koro wabedo piny kaka ojende to wawacho niya, be wapare paro moro machielo. Ok luwo jogi pile pile to promise maginyisowa onge magi fulfill kata achiel. Koro nwaloso riwruok kaka vijende. Wawacho ni wa back up ng'at achiel ma ong'eyo chandruok mar japiny, mong'eyo roles monego bed ni play kaka MCA. Nikech Joyce, kidhi korwa ma Kojwach, wan e Homa Bay County. Onge gima osetim for this are chakre 2022 nyaka kawuono. Sani kaka ineno ka sa campaign oromo, e kaka inyalo yudo kipayo yorewa. Eka inyalo yudo ka sani giwuotho e liete kuonde te. Gima inyalo chiwni neno ochiwi sama ng'ato otho, okelni pesa moro matin. To kiyudo ka osuptendewa e Kojwach kanyo, kata yath onge. Yorewa richo, an ja apiko. Kendo pod an member mar jo apiko. An ja ohala kendo an member mar jo ohala. Wang'e chandruok mwadhiye ei Kojwach. Awuotho e yorego, antie kanyo, anindo kanyo, achiew kanyo. Nyiso ni dwach jopiny ma Kojwach awinjo maber moloyo ma ok nyal timna introduction mar tim. To gimoro ni ng'ato wacho ni ng'ato nyalo loko pache koseyudo telo. Jomoko nyalo timo kamano, lakini ing'iyo ng'ama nigi chuny mar telo ne oganda. Ing'iyo ni ng'ani wasedak go nang'o. Ndalo moko nosiepna moro nyisa ni siasa ni be kaka anene ga, siasa ni chalo kisera ma isero go nyako. Ing'eni chon chon ne wan gi jogam. Koro jagam ne dok ringo ng'iyo tok ng'ama odwa gam neno niya, ng'ani kit jodalagi ne chalo nade? Kite mosebedo ga kapok nodonjo, kapok wadwa nyuome ne chalo nade? To masani ni matindi ng'ato biro to miyi handout, tidwa ni iyiere, to gini kia niya, sama odwaro telo ni, eka koro onyonre pacho. Sani koro ichiwo handout ma kata wan joma tindo ok wanyal chiwo. Iwacho ni nubedo piny un kaka rawere mago mawuok e ward mano ma Kojwach, kendo iwacho ni udwaro mar mondo mi uyier ng'at achiel manyalo represent mano ward ma Kojwach. Tiende ni in e jal manoyieri mar mondo mi i represent jo ward ma Kojwach. Tok ka ilieko ni MCA manoyier kuro onge tich mosebedo kotimo e yo makare. Ang'o manitimo ma mar mondo mi gibed kod geno kuomi ni in kaka Obudho in ema inyalo romo, inyalo rwako wuoche ma MCA no orwako gi sani? Wacho ni kidwa ng'eyo kit ng'ato, tineno ka ng'ato osedak, kaka ng'ano osebedo kodak goganda. Inono lifestyle ne, osebedo nodak nang'o. Be onyalo rito oganda? Be en gi chuny mar rito oganda? Kaka asebedo kadak gi jo Kojwach, ging'eyo. An history na ok pande e Kojwach. Kipenjo Felix Obudho, gibiro nyisi ni Felix Obudho ne wang'eyo, en ja jua kali ka. Wago kode ohala ka. Wago kode ngware ka. Achopo kuonde te manyalo chope manyalo konyo jopiny. E capacity na manyalo anyalo yudo. Anyalo chopo. Koro mano nyiso ni an gi chuny maber kendo achoko chir mar ni mondo atel ne oganda. Nikech siasa ni be en choko chir. Ok ichoko chir kaka sani ilawa gi gunzu gi. To de koro jomoko nyalo ringo oko.